kalatvlive machiegni pacho ma e odwa. Omolo kanyo sadek janeno mar kalatvlive mana kaka namwa awacho ni ka omolo sadek abiro duoka kod weche manyien mago mag ng'end weche maisa mabende wayude weche maketa koda mano. Nyinga Nelly Achieng ndine jaloko mara Bella Achieng. Wayudo kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto ne osidho yanga gedo mano mar chiro ma Ikonge mano mabende dhi muonyo omenda maromo milion 70 dutote. E kinde maket koda mano, jatend piny Kenya William Ruto ne otiyo kod thuolo makamano mar jiwo oganda mago mabende wuok e gwenge ma Nyamira kono mondo mi ochung kode kendo ke gibed kod luoro moro amora e wechego mago ma osebedo ka wachore ni ibiro bedo ka igole oko e piny owacho. Ne ojiwo jende mar mondo mi opogre kod siasa go mago mabende nyalo seyo tulo e pacho kae. Ne oloso kama: Leo mimi nimefika hapa Ikonge kuanzisha hii soko ya milioni 70 ya kina mama wa hapa Ikonge. Mnanielewa? Na sio hii soko moja, tunajenga soko 8 mpya hapa Nyamira kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu hapa Nyamira wako na nafasi ya kufanya biashara. Hii soko itakuwa na cold room, itakuwa na storage, itakuwa na mahali ya kufanya biashara, itakuwa na vifaa zote, maji, stima, na kuhakikisha kwamba biashara ya kila mtu. Hii soko yetu hapa, mimi wakati niliongea na Nyamoko akaniambia tujenge soko hapa, na soko ingine tutajenga Magwagwa, soko ingine, si ndio? Unasema tuendelee ama tuendelee? Hakuna mtu mtatisha Kenya hii, si ndio? Ati wanasema sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais. Mtatoa rais ya wapi? Kwani nyinyi mnanijua? Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group? Iko mtu size wale watu ni bure sana bwana. Sikizeni, kwa sababu hawajapanga yoyote. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyamira. Hapa Nyamira iko kanisa wamejenga wale jamaa? Iko barabara yote wamejenga hapa? Hata shule, kuna shule moja darasa wamejenga hapa? Sasa nyinyi watu wa Nyamira, mimi nataka niwaulize, mnasema tutembee pamoja ama mnasemaje watu wa Nyamira? Tembee pamoja. Tuambie wale watu wawache vitisho. Ati wanasema ati Kenya itaisha. Kenya gani itaisha? Itaisha kwa vichwa jenu. Ama namna gani? Tunaelewana? Na mimi siwezi kubali, nikiwa kiongozi wa taifa hili la Kenya, nikiwa rais wa Kenya, mimi siwezi kukubali mtu yeyote kutisha wa Kenya wengine. Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha wa Kenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi, na hakuna Kenya itaisha. Kopogre gi mano, janeno mar kalatvlive wayudo ka en jatend migawo mano mabende ochung'ne teko kaachiel kod modhi e pacho kae moluor James Opiyo Wandayi ne omolo e nyima jod bura mar mondo mi oler kaka modhi ne onyiew e tok chik e pacho kae. E kinde maket koda mano, Opiyo Wandayi ne olero kanyo ni Kenya nitiere kama kare kendo kapok ochopo dweno mano mar 12 mar higani to gidhi chako uso modhi mago mabuo. Bende jo Kenya no kwayo mar mondo kik gibed kod luoro mora amora. Bende ne ogolo siem mager pino ne jogo mago mabende chal kagima opando modhi e pacho kae ne ibiro kawnegi ondamo mager mano mar chik. I'm just finishing. And so on and so forth. And there is Klaus Energy Station, Sheriani Kilifi. So
I can submit them. All those companies and the stations which have been acted upon by EPRA for one reason or another. Honorable Chair, let me address once again the issue of purported fuel shortages. You know, Honorable Chair, a large number of vehicle owners filling their tanks, it has got a compounding effect. But it also triggers an action by the retailers and the OMCs. It is common sense. It is common sense, and the Honorable Barungu can tell you this. It is common sense that if you are a trader of petroleum products and you know for sure that EPRA will announce its new prices on Tuesday, tomorrow, and you anticipate, rightfully or wrongfully, that there will be price increase, then there is a tendency. Negichayo jaodbura Babu Owino mabende giwachoni osebedo kanjao nyinga moluor Omolo kama chana na PS Raymond Omolo. Na utoe jina ya PS Omolo kwa mdomo yako. Hii mambo yako kuattack PS kila wakati hatutakubali. Na tulisema kama wamama wako, kama sisters wako, lazima tukukataze, lazima tukuambie ukweli. Kama unataka kiti ya Nairobi County, wachana na PS Raymond Omolo. PS hajasema anataka hata kiti yoyote. Hataki hata kukua kingpin yako. Na kama atakuwa kingpin ya Luo Nyanza, ni sisi wenyewe kama wananchi, kama Wajaluo ndio tutaamua. Lakini kwa saa hii wachana na PS Raymond Omolo afanye kazi yake. Tuliona juzi hata wajumbe wetu walikuwa wana-attack PS Raymond Omolo. Na huyo Omolo amefanya kazi mingi sana huko nyumbani. Sasa sisi kama wamama tumeamua kusimama na yeye. Na tunasema sisi kama wamama, amesimama na wajane, amesimama na wale watoto ambao hawana hata school fees, amesaidia wamama nyumbani. Omolo ndio kila kitu yetu. Ambao hatutakubali ati mtu kama Babu Owino ambao hajajiri hata mtoto moja kutoka Luo Nyanza ati anakuja kupiga PS Raymond Omolo. Kapo dwarango mana weche makamago wedo kanyo ni moko kuom jotelo mago mabende wuok imbo mano mar piny Kenya odok ne jagoro mano mongirore migao mano mararita Dr. Raymond Omolo wiseyo mago mabende sani to koro iseye godo ka kod jotelo go mago mabende balo kod piny owacho mano mamalo madwaro mar mondo mi ogwe tao kagitwak Lukuyani county mano Kakamega jotelo go kanyo mabende otingo jalup governor county mano Kakamega jotelo go kanyo mabende otingo jalup governor mano county Kakamega Savula gilero ni kata gikwayo kweth mano ma obalo kod piny owacho mar mondo mi gichiw thuolo ne moluor Raymond Omolo mondo mi otine oganda jo Kenya moloyo to e kindeni mano mabende piny Kenya ikore ne yiero maduong' ma idhi bagi pacho ka higa manyien. Fanya kazi na Rais William Samoei Ruto. Sinamna hiyo? Na yeye Ruto pamoja na aliyekuwa kinara wangu Raila Amolo Odinga tulikubaliana tuingie kitu inaitwa broad based. Sinamna hiyo? Sasa ile chama mbili ambayo inafaa hapa Lukuyani inuke juu, ya kwanza ni ODM, ya pili ni UD, ndio? Sisi ndio mtaamua, ndio? Sisi ndio mtaamua. Nyinyi ndio mtaamua. Si mimi nawapea support yote. Sasa nyinyi muingie mashinani mkanyage kabisa, nikipita tu nasikia ni UDA kila kwa. Nikisikia hiyo si mimi pia naingia hapo. Si namna hiyo? Wengine wanaanza kulaumu PS ate Omolo. Ati PS Omolo organize groups wamenipiga. Sasa PS anatokea wapi kwa maneno yako? Huyo Omolo aachie tu afanye kazi yake. Sivyo? PS afanye kazi yake, wanasiasa wafanye kazi yao. Ukina Kalonzo wanalaumu PS Omolo. PS is just coordinating national security. Matters of national security. Wewe Kalonzo atafuta kura yako, wacha PS naye afanye kazi yake. I wish to condemn in the strongest terms the kind of behavior we saw yesterday in Kikuyu.
It was a barbaric act against the Constitution and the abuse of the Kenyan person. I want to condemn in the strongest terms anybody who is involved in those goonism for this country. You stop it, or we make you stop it as Kenyans. That's the only option. We are requesting you, anybody, and we are talking to the Minister of Interior, to Majority Leader Kimani Ichung'wah, and anybody else who may have been involved in that mayor. This is unacceptable against the Kenyan Constitution, against human rights, and against human dignity. I think this country Nigidwaro sira kawuok kuom migepe duto te mago mantiere pacho kae mar neno ni oganda mathoth owuok oko kendo ndikore kaka joluto ombulu. Wach makama kata weche makamagi ne osir kod seneta mano ma kaunti ma Tana River mano Migosi Danson Mungatana. Tudumishe amani. Bila ya amani hakuna jambo lolote ambalo tutaweza kufanya. Sisi tukiwa kwenye tume tuko hapa kuwafanyia kazi na tunawaambia viongozi wetu wote sahihi ni wakati wa kufanya voter registration. Ukienda Taita Taveta namba ya costs ni kubwa kwa wapiga kura. Kwa kuchukua kitambulisho ni kubwa, lakini kwa wapiga kura ni kidogo. Tunataka kuchukua nafasi hii kusema tafadhali nyinyi watu ambao tuko hapa kwetu Tana River, tuonyeshe mfano. Wakati huu pale nyumbani kama mke wako hajajiandikisha, mwambie ajiandikishe. Kama ni bwana wako hajajiandikisha, mwambie ajiandikishe. To bende wedo kanyo ni chenro mago mag thieth ne obedo kod ng'ikruok e kar thieth mano ma Kenyatta buore Nairobi kocha kama en ranyisi ni ng'anyo mago mag jochiw thieth biro bedo ka chakore machiegni ni. Chenro makama ne orocho thieth mano mabende ne owinjore ochiw ne oganda mane ochopo kanyo mar mondo mi giyud thieth. Telo mano mar od thieth no oyango ni osara mano mag jochiw thieth osechule nyaka dweno mano mar 3 ma higani mana kaka ne gibedo kod winjruok. Kata kamano jochiw thieth go nitiere kod ng'ur mago mopogore opogore magidwaro mar mondo mi ochop kare kapok gidok e tich. We have been engaging the Kenyatta National Hospital management for more than a year now with several issues that are affecting our members. First, already with Public Service Commission, which are supposed to approve it within the next 2 weeks or so. Once the same is approved, that's what we are going to execute. And we have a deadline that they must be presented to Public Service Commission before 30th. We presented it 2 weeks ago, and most of you participated in those HR instruments. So once those HR instruments are approved by the Public Service Commission, we'll come with them here, we sit down and execute. Machon ne en jaod bura mano ma Rarieda moluor Rafael Tojo sani to koro ywak kendo wacho gi dhoge tieko ka olero ni ngimane nitiere kama rach. Kane oloso kod jofwamb weche ne owacho ni omenda mathoth gin mago mabende ne oselal, to kata kamano gie sani piny owacho mano mamalo kanyo mabende oting'o apisas mago bila osebedo ka geto ageta ngimane, gino mabende nyiso ni nyaka gie sani ngimane nitiere kama rach. Ne oloso kama: We are all our brother's keeper and our sister's keeper. I think the impunity that we're now seeing in this country, everywhere, I think we have a lot of work to do, because if you allow impunity to take root, then that's the end of all of us. Kenyatta International Conference Center, there was a title for it. And you know how much that bought Kenyatta International Conference Center for? 1,200 shillings for the whole of KICC. We have issues with, road reserves, which some people got title deed for. Now,
Even the title deed they got for my land has been set aside. What are they doing in my compound? They're sitting in my sitting room without my permission. It is just absolute impunity, and Kenyans must rise against this. There are policemen in my Dari business park in Nairobi. The person who wants that land has got the capacity to bring over 100 policemen into my compound. As I'm talking to you now, they are there. Despite court rulings in my favor, they are there. All right? So the first thing is that the current state should never pretend, in case they kill me, because they're the only ones who would want to kill me now, because they want my land, and the only thing standing between them and that land is me. If they want it so desperately that they send over 100 policemen to take it over, the only thing or person standing between them and taking over is me. And with all the instruments they have and all the guns they have, I think I would be stupid not to know that my life is in danger. Agamo moya hekiden mokongo kekidhi mabor banga thuolo ma chuok aduogo kai kod weche mago mathoth. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich, saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo maopodhi? Chom mana go Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama uting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth okethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials, gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728663855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Machiegni kendo wadhi nyime yudo weche manyien. Wayudo kanyo ne piny owacho mano mabusia sani to koro ogoyo kang' ma bang' ka bende rowere mago ma bende romo 933 ka bende 52 e kind rowere go gin mago ma odak kod ng'ol ne osidhi kondo to ka ne gisebedo kanyo kod tiegruok e weche go motenre kod teknolojia. E sacha twak mare Paul Otoma, gavana mano ma kaunti no, ne owacho ni okang' ma kamano en ma bende dhi neno ni midhiero mano mar onge mag tije e kaunti no obiyodok chien. That you also graduated from being community digital champions to community digital entrepreneurs. As a county government, we recognize the youth's unemployment. It's not just a social challenge, it is an economic imperative. As the government of Busia,
We see digital transformation not as a luxury, but an imperative for inclusive development, global competitiveness, and sustainable progress, guided by the National Digital Master Plan of 2022-2032, the bottom-up economic transformation agenda, national ICT policy. So what we are witnessing here today is an emergence of a new generation of young people who are not only skilled, but ready to engage the digital economy in the different sectors or pathways that have been defined here today. Each one of you has come before us and before the county government and before all our partners and stakeholders, stating what you have learned, what you can do, what the skills can do for you, and really just how you can apply them to make money. Is it a foreign country without a skill? And show Google a skill. That's why we always advocate for skills, ensure that these skills you go more and you acquire them will help you survive, will help set up businesses, will help for those who are working in shops and the number of IT technician, you can add now repairs to boost your income. As the world is growing global, we cannot also close our eyes to the fact that we need technology. So in Kenya, I remember our history has been very long in terms of growing technologically. From the time we had cheap phones and then the government ikakuja ikasema kila mtu aende digital, masimu zilizimwa. But when we look back, today we say Kenya, we are way ahead in terms of the use of digital technology. Eweche mago mabende timore kaunti ma Kisumu kae wayudo ni jotelo mago moyiere kaunti ma Kisumu ka otelnegi kod gavana mano ma kaunti ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o ka achiel kod tenda rita kwe ma kaunti ni ne oromo kendo singo mano mar tieko kit timbe mago mag njore mabende giwacho ni sani to koro otimo newa e kaunti ni. Gikwayo piny owacho mano mamalo mondo mi otemo tim nonro mano mapiyo piyo kendo gikawo ndamo mano mager pino ne jogo mabende itudo kod timbego mago mag njore kaunti ma Kisumu kae. Kaka jotelo man Kisumu moyier gi jopiny kendo matiye sirikal kaka joma otelo ni piny. Gima nyocha otimre Kisumu ka kana otimre Java en gima ok wanyal yiego kendo wasekwero motegno ahinya. Joluo wacho ni kudni achiel maketho ring'o to ok wadwar ni kudni oketh ring'o. Kaka jotelo moyier gi jopiny MCAs kata jogo matiye sirikal kata sirikanda motelo ni Kisumu wawinjore kawuono kaka jotelo nyaka wanyis jopiny maler gik mosetimre ka ariyo kamoro be chieng' nawinjo ni hotel moro jomoko dhi ovamia mago gik moko nyalo yien mondo dhi nyime. Wadwaro ni piny ong'e kabisa, joluo ong'e maber ni mwandu mabiro Kisumu, joma dwaro timo ohala Kisumu, piny oyawore ma Kisumu onge gimoro minyalo luoro kibiro ka. Wadwaro ni ung'e ni nitie sirikal moseneno gik matimrego kendo mawacho ni manyocho timreno en achiel nyalo to ring'o to ok wadwar ni gima kamano timre. Koro wakwa jopiny watiuru kan achiel. Wadwar ni jopiny ben king'e joma timo gigi to nyiswa uru. Moko nyithindu, moko joma ung'e gweng', moko siepeu, moko wedeu. Kung'e jogi nyiswa uru kaka jomotelo ni piny. We also want to say that Kisumu will not be the epicenter of political turmoil as we have been there before. And just to call upon our people to maintain peace and to keep calm. Kisumu is the investment destination that we've all been waiting for. It is incumbent upon all of us to ensure that we protect that by keeping our calm and cooling off political temperatures. Together with the governor's team, together with the Ngao, and together with the security team, we've agreed in principle that this must be nabbed in the bud. We cannot allow this to continue, and we do not want to derail the gains Kisumu has had over the last few years.
Warango weche mamoko janeno mar kalatvlive kama bende wayudo kanyo ni nonro mano mar Mizani Africa sani tokoro mano mar Senate County mano ma Kisumo Kilfred Odumo ema nyaka sani nitiere nyime ka ipimo kod jolar komno mago mamoko ma oheo 7 ka en kod atamalo 23 kiluwe machiegni kod Stephen Nyandarie mabende nitiere kod mabende nitiere kod atamalo 12.8 atamalo 26.8 mar jolutombulu bende poko yango chur margi mano mar sero jalar kom mar Senate. Nonro ni biro mana ikine bende odong mana higa achiel kende to oganda jo Kenya dhi e yiero maduong' mano mar higa 2027. Kawaringo nyake kaunti mano ma Migori kocha wayudo ni ken nyasi mano mar sidho jopuonj mane oyier maganat bade mano Makuria jagoro mongirore migao mar limbe kachiel kod le mago mag mungu Migosi John kachiel kod nyowadgi mano mar MSMES mano Mikai Susan Magdalene no ekind oganda jo Migori kachiel kod oganda jo Narok ahinya te kar kimodul nogo o Makuria East mabende thoth oganda witonge mage ni jirani setu hapa Transmara. Na ndio sababu umeona hawa Wamasai hapa, kwa sababu Wamasai na Wakuria ni ndugu na dada, ni watu wamependana kwa miaka mingi, wanafanya kazi pamoja, na kwa hivyo nikawaona hawa Wamasai hapa, nasema amani yetu idumu. Hebu tuseme idumu. Makamano jagoro mongirore migao mar weche mag MSMES Mikai Susan Mangini neno medo yango chenro mabende piny owacho osebedo ka timo ahinya to kotelo ne koda weche go mag Nyota Fund kachiel kod moko mathoth mabende itiyo godo ahinya to mar siro rawere e pacho kaiki e yorego mag ohala. Nataka kumhakikishia ya kwamba kwa hii phase 1 of Nyota in Kuria, is it sub-county, isn't it? You have 12 wards, right? Hapo kwa 12 wards, we have a total of about 1,000 beneficiaries. Around 1,000 beneficiaries wale ambao wamebenefit kutokana na business support component ambao mlituona tukizunguka na rais tukikabidhi vijana wetu pesa za kufanyia biashara. Obedi ni jotelo gi ne medo sungo kendo yango gigo mabende piny owacho setimo puonya hinya te e bore ruok margi mar nata odi yango ni nitie fuok mar duongolo maliche mokalo mano kama oting'o ndiko jopuonj gino mabende gi yango ni ndiko jopuonj okendo mano bende kore dhi go e liete to chiwo barupe gino mabende koro gi yango ni okolore koda ka pen chike mago mag TSE. Who are with us today as not we are looking forward to streamlining the employment process of teachers. The employment of teachers in this country, first I want to thank His Excellency the President. Because there is no president. Myself, I have served almost all the presidents in this country, from Kenyatta to Moi, to Kenyatta, the junior Kenyatta, to Kibaki. Now the president, His Excellency, Daktari Ruto. There is no president who has ever employed more than 10,000 teachers during a term of 5 years. This is the first president employing 100 teachers in a period of 4 years. Begin a coffee. 100,000. And I can tell you that teachers were badly in shape before His Excellency came on board. Teachers were serious, the schools were seriously understaffed. But now we can talk about schools well-staffed. And we look forward for more employment of teachers. But however, we are against this way of employing teachers through funerals. You cannot get letters from Teacher Service Commission as a politician without taking into account the teacher you are giving the letter. Unapatia mwalimu mwenye alihitimu mwaka jana. Unaacha mwalimu mwenye alihitimu miaka 10 iliyopita. Hiyo sio mzuri.
You can improve on that. Kalatvlive kowuok e kar chung'o bura ma Kuria West, kaunti ma Migori, nyinga Gor Kolin. Gi ripot mowuok e kaunti ma Migori no, bende madikela giko mar mi weche manyien mago mag ng'end weche. Erokamano kuom kawo thuolo mari kendo rango weche maket koda magi. Bedo kod otieno majaber. Nyinga Nelly Achieng ndhine jaloko mara Bella Achieng.